Nyakwara Mugejo nga singo ni nabo bedo kakao mana yueyo madundo kaita duogo kod nonro mar gazeta ya koro wase duogo mar mondo mi wanoni kendo walidhni mana mapiyo piyo gigo mantiere gazeto kinyi makawuono to mana kaka iseneno antiere kae kod jafwambo Raymond Jowi modwa lidho godo gazeto kinyi makawuono. Jowi adwa nochak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono kalore ni gazet mar The Standard emo wacho ni omako gigo ma jopiny nyalo bedo kod gombo mar ng'eyo matut ahinya mano kotudore kod ng'eto mane doho ogolo odiochieng' manyoro makoro nowacho ni mano paro mar chik omenda kata chik omenda mano mar higa mar 2023 ne en ataro mar chik. Gino makoro wanyalo wacho ni en gino makoro keto sirikal mar Kenya Kwanza kama tek ahinya ahinya to tok ka mano chik omenda mar higa mar 2024 bende nosewit fundi mage duto oko. Erokamano ahinya Joyce. Nyime kacha kanewa timo nonro mag oboke mano yudo kako ka otim lendo mar gwelo mar jatend migawo mar weche omenda manyien mano migosi John Mbadi. Ne wapenjore ni to bin odhi bedo gi ting' mapek e tayo migawo ni. To adier ne wawacho ni en gi ting' mapek. Tok kane jo Kenya osetamore finance bill nyaka kisani koro sechak gol moko kuom fuonde mana kaka wacho e ikomenda higa mar 2023 maendi nyiso nango gik moko ma dwarore nikech sirikal kasomo sigana ni wacho ni sirikal ne nigi lengo kana ne nigi lek mar temo choro malo choko mag osuru konyaka e siling bilion 268 maendi ne gin koda lai mane gichano geto kata yudo godo omenda ni mae kama oting'o koda ka keto juogo mar wechego mag udi kata house levy temo ting'o malo wechego mag fuel levy kaachiel koda choko mag weche ohala mopogore opogore. Sani koro kiyudo ka koro nosegole kowuok atamalo 2.5 otere atamalo 1.5 sani koro do wacho ni koro kober chuth. Kamage moko kuom lai mane sirikal geto yudo godo omenda to koro golgi oko nyiso nango nyaka koro sirikal doga back e drawing board mondo koro ging'eni to gidhi introduce ang'o either silently kata ka gikelo gi ka jopiny neno mondo mi gikone to suru ema nyaka riemb piny. Ato bende mana kaka ineno it gazet mano ma mokwongo mano mar gazeni mar The Standard okinyi makawuono iwacho kae ni mano tok ka koro doho sewacho ni mano Finance Act kata Finance Bill agoyo mos mar higa mar 2023 ne nataro mar chik. Finance Bill mar higa mar 2024 bende no wit oko fundi mage duto te. Sani koro nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo dok e Finance Bill mano mar higa mar 2022 mano los kod Uhuru Kenyatta mar neno kaka koro nyalo manyo riekni maga chopo kare budget mano mar hikomenda ni. Wach makamana noko mipeke it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazedni mar The Standard kata kamano waonge fundi maiye mago mag gazedni. Inno kod odiochieng' manyoro Jowi moko kuom ng'eto mane doho mar apil ogolo odiochieng' manyoro. Wantiere kanyo kod mokwongo ni Finance Act mano mar higa mar 2023 ne nataro mar pen chike mapacho kae kabende giwacho ni od bura ne odhi ataro mar chik kuom kalo mano Finance Bill ka ok ging'iyo mano budget proposal kata kaka budget ne ringo kaachiel kod omenda mano kete budget. Wantiere kanyo kod housing levy mabende iwacho kanyo ni bende nitiere kod ng'ikruok moro kata kamano iwacho kanyo ni have been overtaken by events mano toka kane osetim lokruoge moko e higa mar 2024. Bende wantiere kanyo kod od bura kaka koro nonego bed ni koro ndiko gimomiyo ne giwito oko mago wechego kata proposals makamago. Nyaka sani koro iwacho kae ni doho mamalo nitiere kod teko mano mar rango kata nono matut mago chike ma sirikal loso kaachiel kod gino mar 6 mane doho mar apil ong'ado odiochieng' manyoro ka bende giwacho ni nitiere some 27 sections kata chike moko ma bende koro ne oket kanyo mano ka toka nosetim kata nosekaw sumpa jopiny eyo makare. To bende neno moko kuoma atamalo mag omenda mane omedi mano chik omenda mano mar higa mar 2023 makoro moko kuom gibro bed ka irucho oko. Raymond, aneno ka ne gimedo LPG mago local produced goods mwandu go miloso pacho kaendi ne gigolo atamalo 8 ae gimedo atamalo 16 wechego mag modhi mano petrol, kerosene, diesel kaachiel koda mono mar ndege aviation fuel. Ae bende ne nitiere
1.5 mano mane okete Railway Development Levy kowuok e 2%. Magi ne sirikal ne temo kelo nikech iyudo ka ne gigolo kogolo atamalo 2 nyaka 1.5 mano e wechego mag juogo mag wechego mag gechego mag reru. Kata kamano nyaka gie sani koro wacho ni magi duto te doho wacho ni ne ok oluwo godo chik, nikech iwacho ni kata 4 kuom gigo misomo ka wacho ni ne nitiere paro moko manomedi ataro kata tok somo pach japiny. Koro doho wacho ni magi duto kata ne sirikal temo kelo gi mondo giyud godo choko mag osuru, giduto koro kolgi oko. Nyiso nang'o Joyce? Mae koro duoko jatend migawo kaachiel koda sirikal ma pacho kaendi mondo mi olos manyien. Kokamano to gidhi tiyo mana kaka iwacho gi parono mar omenda mano mar higa 2022 mano kel koda Ker Uhuru Kenyatta, ma bende ne oping mokadho gi ker masani kanowacho ni ne nitiere moko kuom hola mang'eny kaachiel koda fuong'ruok mane keto mano kamiting'o godo subsidies ne nitiere mang'eny mane okel, ne nitiere mar cham, ne nitiere mar fuel mondo mine kadh godo wechego mag ngima mapek. Koro kidhi kawe to nyiso ni wadhi dok e moko kuom lai mane ker machon tiyo godo. Kata kamano kotamore to dhi nyiso ni koro wadhi yudo kata gidhi kelo another proposal mondo mi koro ta wechego mag omenda ma pacho kaendi. Nyakora Mugia Jong wach makamano inyalo somo matut e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3, mano mar gazet ni ma The Standard okinyi makawuono. Ka it gazet mar 3 kanyo ema koro oketnwa matut mago kotudore kod moko kuom chike manitiere final kata chik omenda mar higa mar 2020 kod 2 makoro jatend piny Kenya ponono nyalo sume moko kuom riekni mar mondo mi one kako nyalo chopo kare mano budget mar hik omenda ni. Piny kanyo bende nitiere wach machielo madwaro mar mondo mi wang'e okinyi makawuono Raymond. Ang'eni mago gin weche ma wanyalo wacho ni mulo jopiny kata pach jopiny gi sani. Kwanyalo mana dok piny kalore ni nyaka sani nitiere romo mano bedo odiochieng' manyoro. Wanyalo wacho ni Raila Odinga ogai mar ODM kata ogai mar Azimio odiochieng' manyoro no yudore e tago maliet kalore ni nodadhoge kod moko kuom jotelo mago mag Azimio ka koro gidwa ng'eyo gimomiyo koro nyalo bedo ni odonje tudruok kata winjruok moro kod jatend piny Kenya William Ruto. Ahinya to tok ka ji 4 kata jotelo 4 mawuok e ODM ne owala kata nogwela ne telo ne migepe mopogore pacho kae Raymond. Ng'eyo gima samoro be mora gi rombe ma Migosi Odinga jatimogi. Ni samoro amora magirado to lokruok mikwongo tim e duond bura mar ODM. Nikech neno kata nyoro lokruoge manotim e od bura kotenore koda moko kuom jotend duond buch ODM makoro nyaka gie sani osemi gwelo mopogore. Orado gi jotelo mag Azimio Mombasa to lokruok mikwongo tim e duond bura mar ODM. Nyiso nang'o? Nyaka gie sani nitiere mawang' neno gi ma iloso e tok katen. Nyaka gie sani jotelo gi nyoro penjo maduong' manopenji ni to jatend duond bura mar NARC Kenya Mikai Martha Karua ne ni kanye. Nikech nyalo bedo ni Martha Karua nosendigo ni enobuke Azimio Coalition gimomiyo nokochopo kuro chal gi Kalonzo Musyoka bende osebedo ka wacho ni gin ogiyie gi paro moro ma ODM. To nyaka gie sani Joyce waneno ka buche gi goyo to gik moko to dhi mbele. Idhi chak puodha jotend migepe kawuono. Gisani nose lok telo mar od bura mano mamalo oseyier Migosi Junet Mohamed, oseyier Millie Odhiambo, osetim jatelo mar Pick and Park bende oseyier. Koro gima duong' ma openjore ni to egi wachang'o ero oboke wacho ni noda dho Migosi Odinga. Maendi jatelo achiel ma samoro gigo mosetimo gin kata ok owacho gi dhogi to ineno ka gitimore. Koro miyo pod ok ayie ahinya ni nitiere gimoro maber manyalo biro. Gikone to iwacho gi dhok mombo ni nitiere cracks. Waseneno barruok riwruok siasa ni mar Azimio. Koro magi gin mana moko kuom weche ma samoro gineno ka koro pi pekne mogo. To bende odiochieng' mana anyora aneno ka gazet ni mar The Standard ondike kae ni toka noseket Raila Odinga e tago maliet. En koro wacho kae ni odiochieng' manyoro ka koro ochiwo ler ne mago moko kuom iwacho kanyo ni co-principles mage ma bende waneno kanyo Jeremiah Kioni, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Peter Munya kaachiel kod James Orengo. Waneno kanyo ka koro Raila nowacho ni jogege 4 ma koro kawo okang' mar yie kata rwako
gwelo mar jatend piny Kenya ni notimo gino kiena. Wacho ni kata obedo ni ne otema sum paro kowuok kuome, en nokomiyo gi gweth mage mogika mar mondo mi koro gidhi giriwre kod sirikal mar Kenya Kwanza. Bing'eni ng'eyo ng'ama wacho adiera kae tek ahinya Raymond. Nikech adiera kwa ng'iyo kata moko jogo ma owal gin jogo ma onge kaka inyalo gol jolupni ariyo. Igolo nyaka minority leader ni, igolo nyaka jaod bura mogwel tiwacho ni kia. Nyalo bedo ni nitiere gigo ma ipando kata nitiere kaka itugo kod pach jomoko ma nitiere Azimio ka to koro poko nyiedhore anyedhe lela. Nitiere gik moko adek mosetimore ma nyaka koro wang'e makare. Mokwongo ne nitiere romo mar jood bura kata parliamentary group meetings mano mar jood bura duto mag Azimio. Nitiere statement mano ndiki mondo mine som e lo riwruog siasa mar Azimio. Kapok osome to Migosi Odinga nowuok kae gik manotimore ne ute fwambo nomenyo. Mano achiel. Mar ariyo, odiochieng'no nitiere odiochieng' ma Secretary General mar ODM Migosi Edwin Sifuna ogolo statement. Senator Masiaya mano Migosi Oburu Odinga bende owacho mopogore. Kichaki duogo jaod bura ma Embakasi East Migosi Babu Owino bo wacho mopogore. Raila Odinga bende kaduogo wuoyo to owacho ni jokanodhi wamiyo gi thuolo kata kamano wabiro go gi nyong'ong. Koro mana kaka wacho ayie gi duondino ni maendi en mana achiel kuom yorego mag temo koroga pa jopiny mondo kik wayud ahinya lai kama gichung'e. Sama pod wadhi mbele gi timo guesswork to weche gitedore to ae bang'e gini kabe osewuok kuome ahinya to gikone gibiro wacho ni hai sulu wewa wegi giti. Nikech gima koro warito neno en ka bende jood bura otimo ang'owa opuodhogi. Sama gisepuodhogi Migosi Odinga nyalo wacho ni an aonge gi teko mar pingo gima od bura osewacho nikech an ng'at moluoro chik wewa migi thuolo nikech osepuodhogi. Ogolore tolno mos to we pek ne jood bura. Nyakora Mugia Jong wach makamani nyalo somo matut e gazet mar Aboro mano mar gazet ni mar The Standard. Bathe kanyo bende aneno ka nitiere wach machielo ma bende omenya kanyo Raymond. Mano kotudore kod mago jogo ma otenore machiegni kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma koro apisas mago kwach kich osebedo ka dayo dhoge kotudore kod ka gilieko ni nyalo bedo ni ne gitudore kod ng'anyo mano mar kwedo paro mar chika mar omenda. Ng'anyo makoro joma undu no donje iye kendo ne ketho mwandu mopogore opogore mag jopiny. Odiochieng' manyoro kendo nwaneno kanyo ka Embakasi Central MP kata jaod bura ma Embakasi Central mano Benjamin Gadhiru mane ng'at mar abiriyo ma otudore kod kata otenore kod jalup jatend piny Kenya mane odadhoge. Wanyalo wacho ni wechegi koro keto jalup jatend piny Kenya kama chalo nade. Adiera bende wakia ni nitiere kanye. Kata kamano wang'e ni okwach kich to nyaka tim tijgi bang'e ni ka ponono ni nitiere ng'ato mane siro ng'anyo makamago tibro bed ka imake kendo chik biro kawo kore. Ing'eyo Joyce gimoro achiel ma ji nyaka ng'e ni piny Kenya e achiel kuom pinjego man gi the best intelligence system in the world. Ok kata e Africa kende in the world. But penjo madaher penjo ni to gigi te nikech yudo ka mondo mi kata riwruoge ma ok mag sirikal mondo mi gior pesa kotenore gi kwayo migolo. Pesa ne kawo ga thuolo mondo mi ore. To ka Kenya nigi line maber mag wechego mag timo nonro mapiyo intelligence. Omenda ni miwacho ni noor koda riwruok ma niwacho cha. Mondo mi nokaw thuolo ne ma ndik proposal ma ore Kenya ka ma poge mochope lwet japiny mane nyalo nyiewo go sanduku to nyiewo go bandera to nyiewo go gimoro amora. Jogi ne ni kanye. Gima ng'eyo ni kitemo lokga sirikal kaka ne gitemo wacho gimiluongo ni coup to bang' coup moro amora kata en successful kata ok en successful gima luwoga bang' coup no en gimoro miluongo gi dho kizungu ni purging. Koro iyieko ji. To mae gima koro sirikal temo sani. Samoro ne ging'eyo to giling nikech ne giseng'e ni kiseng'e kama ng'ato dhiye gi kama odhi gike to samoro diwe awe irite kochopo kacha to chielore gi moye. Koro nyalo paro ni sirikal either nong'eyo emomiyo sani koro osechak tim yieko. To kitimo yieko to it's very unfortunate ni jok mitemo luongi gin jok machiegni gi jalup ker. Mano koro duoko wae gimoro mano chakore ma ok anya ascertain sani to ni wacho ni ne nitiere jomoko mano duogo kikore achama chich gi jong'anyo mano rawere mag Gen Z
mano chako ng'anyo margi maber ae giko ne to giduogi koro giloko mondo mi gimbe gikaw advantage mondo giloko sirikal. Warito ng'eyo neno ma gin godo nikech ka sirikal ochako timo nonro kama gisechako luonge jodito, mano nyiso ni samoro gin gineno. We wariti mondo wang'e to kaneno ni ng'at mane madhi bedo casualty mogik, odhi bedo no dhi lead to impeachment koso jogi midhi kawnegi atua mar chik. Nyakwara Mugiajwang' wach makamano inyalo somo matut it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Gazet mar The Standard waonge it gazet ma iye emomiyo koro kwamenyni. Kata kamano it gazet mar 5 kanyo kendo aneno ka nitiere wach moro kanyo ma Nyakwara Mugiajwang' bende nyalo somo ka oyudo gazet mar The Standard achenga. Nyaka sani koro doho nitiere jogo mane oyudo hinyruok mopogore opogore e kinde monj mane kweth Al-Shabaab otimo mano Garissa, mano Mbalarianya Garissa mani wacho kanyo ni Garissa University mane higa mar 2015. Nyaka sani koro gin ji 148 ma koro doho wacho ni onego bed ni miyogi miliona 500. Kata obedo ni en fungruok lakini lit ma giwinjo to podi en gino ma ginyalo dak godo kuom thuolo malach ahinya. Raymond. Kamano anyalo paro kinde mane monj ni otimore. Moko kuom nyaka jogo manoyudo hinyruok ne gin moko kuom oyudo ka mano ndalono ka moko kuomgi ne gin wedewa, ne gin osiepewa, to mano tho ne ng'eny. To adier kaka iwacho onge gino minyalo chul godo ma pong' fuok mar ng'ano mowito ng'amohero. Kata kamano maendi beto dwa biro wakawe gi kamano. Kata kamano an ga gi luor ahinya ni wechego mag temo timo chudo ne jogo mohinyore, jogo moyudo lal osebedo ka kawo higni mang'eny. Mana kanyo cha wawacho kodi kae nyaka jogo manoyudo hinyruok monj manotime log tich maduong' mar piny Amerika nyaka gi sani are 1998 pod dayo chudo mage nyaka sani. Omenda ni wachno osegole. Kata kamano daher mar winjo kochiw laini to ibiro yude nang'o, ibiro yude karang'o, to moko bende kuom jogo manohinyo hinyruok mondo mi koro chak ket lai margi ayanga nikech nyalo wachno osegole to mondo mi ang' ochope ofuku mar ng'ano manoyudo hinyruok samoro nyalo kawo thuolo malach. Koro wan gi yie ni idhi migi omenda $500,000 ni midhi pogne familia mag jogo manowito ngimagi ji maloyo 148 duto. Kata kamano idhi poge karang'o tidhi yude gi e yo mane mondo mi wabed gadiera ni jogi dhi yudo konyruok. Nyaka sani ng'eto makamano ma bende ne ogola koda jang'ad bura mano Justice Ndung'u. Nyaka sani koro nowacho ni ji 148 mane onegi mano e kinde monj makamano mano tim kod Al-Shabaab ibo bed ka ichiwo ne familia magi omenda madero $300,000. Ka nitiere jopuonjre 15 mane odonjo ne sirikal gin gibro bedo ka giyudo $56,000,000. Ma en okotudore koda wechego ka nitiere moro miluongo kanyo ni Rachel Wanjiku Gikonyo. Ene mobo bedo ko yudo omenda mamalo mogik mano ma en $10,000,000. En fungruok ahinya ni omenda makamano nyalo konyogi poro ne yoregi mapile ka pile mag tich. Piny kanyo mane gazet it gazet mar 5 mano mar gazet ni mar The Standard Raymond. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere tungni kaachiel kod ywaruok e duond bura mar UDA. To ywaruok makamano en mar telo mar jagoro maduong' mar UDA. Odiochieng' manyoro ne waneno ka guns liekore ni ne ochopo e apise mag UDA bore Nairobi ka guns makamago iwacho ni ne koro dwaro ni Cleophas Malala ema koro dogo mak telo lemo mar jagoro mongirore mano mar jagoro maduong' mano mar UDA. Kata obedo ni Jo Alende noselando ni gin koro gise take over ni gin ema ne gin founders mag UDA ni koro ene jagoro maduong' mano mar UDA. En tungni kaachiel kod ywaruok ma koro waneno ka nyedhore lela ahinya nyate duond bura ma jatend piny Kenya e jatende. Ing'eyo Joyce, tungni ma wuok duond buchegi mokwongo ginyiso ni duond bura nigi teko nikech gima ok ber be ok lar. Inyalo neno e kinde mane Men in Black mane the famous Men in Black ne omonjo yiero kata nekno mar duond buch ODM manoloki kinde mane moko kuom alliance manolosi noting'o koda ka jaod bura machon mano mar kata jatend migawo machon mar weche tuke Babu Namwamba kindeno. Iyudo ka maendi osebedo norm kata osebedo pattern ma duond buche tiyo godo e yudo telo. Kalenda nyocha oselandore. Bende iyudo ka migosi kata gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne larore koda gi Gakuya. En gima osebedo nikech iyudo ka migosi kata ker ma pacho kaendi en jatend duond bura
jalupne bende en achiel kuom jokanyo mag duond burano. Tiyudo ka sani nitiere barruok moro, nitiere jo monindo korka jalup ker, nitiere jo monindo korka ker. Koro lwenj Kalende kaachiel koda Malala ng'iye anene to nindo kamane. Malala nyocha oseriwore gi moko kuom kuku mag jotelo mawuok ka imbo mar piny Kenya kata Western, ma giwacho gimoro ni gidwa loso riwruok moro mar kanyakla ma jotelo mag Western. Ng'iye anene to ng'ama nie tok gini. Iyudo ka nyocha giketo gavana ma Trans Nzoia mbele, mano Migosi Natembeya. Natembeya king'iyo iwacho nosebedo gi tudruok machiegni koda jalup ker ma pacho kaendi e temo kata sabotage speaker ma pacho kaendi, mano Migosi Moses Wetangula. Maendi tok Moses Wetangula ne tamore mar nywando duond buche mano mar Ford Kenya mondo mi odonje riwruok ma UDA. Koro lweny ni kitemo ng'iye malong'o tido idhi ng'iya ni to Malala nindo komane. To kanyo cha en gi joka to matiende ng'ama samoro nitiere the big boy kata the big man behind lweny ni. Koro watieko ni samoro ka gidwa temo timo reorganization to nitiere ng'at moro maduong' behind it. Koro wang'iya ni to Malala ni komane koka wacho gi dhoga, to koro mondo wang'iya ni to en komane, to kokidhi ng'e ni lweny ni ng'ama dhire tidhire nang'o. Anyakora Mugejwanga, lweny masani gore e duond bura mar UDA. Iwacho kanyo ni Ruto Party calls for NAC, Mano National Executive Council meeting after bloody battles at head office. Kalore ni pile ka pile ka nitiere tungni e duond bura mari to in kaka jakom emenyaka kori wuogo ko inene kaka inyalo luongo jogi mondo upor wacha mondo weche odoge kare. To mai be nyalo timore kama mondo mi jatend duond bura wach ni aoyo nikech lweny nitie we koro watimo lokruoge. To wadwa timo lokruoge nikech ka koro lweny osechako wuok ka yiero podi, koro kik wadhi ure yiero, we wauru timuru memorandum of understanding to watimuru pick up. Koro kwanyi to kamane mondo mi gi save their face from lweny ma samoro dibeko bedo witnessed Kenya mzima. Koro giluonge to gawachni oyo in koro maka, in bed ka Kalende maka, Malala maka, to gitieko wachno. To kama samoro lweny ni en mana mondo mi giyud kaka gikadho gini piyo piyo. Yes. Matut Nyakwara Mugejwanga inyalo somo it gazet mar abich, mano mar gazeti mar The Standard. It gazet mar abiriyo kanyo, governors mosetiyo kuom tam sariyo kaachiel kod jolupgi koro biro bedo ka yudore kama tek kalore ne odiochieng' manyoro doho mamalo ne ong'eto ni governors mosetiyo kuom tam sariyo kaachiel kod jolupgi ok onego bed ni ichiwo negi omenda magaheri kata pension. Kalore ni nyaka sani governors ne dwaro ni omigi bilion 2.3 mano higa ka higa kaka omenda maraheri kata kaka retirement packs. Gino ma nyaka sani koro jang'ad bura mano Justice Mugambi nowacho ni ok ginyal chuno duol mochung' ne chudo mag osara mag jotije piny owacho mar mondo mi ochul gi omenda makamano. An korka kora paro ni jibo weyo laro kom governor kalure ni kisetieko to idoko gi lweti nono maonge pension. Joyce, ji ok bi weyo laro governor. Ji biro lare to gibiro miyore pension kapok gitieko. Mibadhi nyalo medore counties. Dhi medore nikech pension onge. Mokwongo aneno ka oboke ni wacho ni ne gidwaro lifetime pension. Deputies ne dwaro 100,700, ai governors ne dwaro 730. Mano pesa ma gibiro yudo nyaka githo. Ai koro do wacho ni onge. Ang'a dhi timore. Wadhi lara governor to pension wacha wamiyore. Nikech nyanyisi chieng' cha ni kaka county ma Kisumu yudoga omenda budget gi en billion kochakore 11 nyaka 13, to ero gidwaro billion million. Koro ka oseyudo ni en gi budget mar billion 11 every financial year, to pension donge expenses kane kachonano kata sirikal mamalo ka tiyo gi wechego mag hospitality. Koro gidhi ng'iya lugha moro mana mamit ma otiyo ka to mano koro pension moro indirectly. Koro aneno ka gini endi kotime yes odhi moro japiny, lakini tok katen to pension koro dhi bedo. Mano luoro na achiel. Jogi dhi miyore pension kendgi giwegi. Nyakwara Mugejwanga walidho ni mana matin gigo mantiere gazet mar The Standard okinyi makawuono. Adwa nwang'ia ni gazet mar Daily Nation bende mapiyo piyo kapok waloro nonro mar gazet okinyi makawuono. Kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wanyalo wacho ni omiyowa history gigo mano timore odiochieng' maket kod mae higa mar 1982.
ariyo. Kwanyalo ng'iyo kanyo nyaka sani koro kete kanyo ni 4 pilots who saved Moi's rule. Kalore ni higa mar 1982 nwaneno ka nitiere ku moro mane dwa time pacho kae. Kata kamano wantiere kod joriemb ndeke 4 ma bende oket pichni gi kanyo magi joriemb ndeke mag Kenya Army ma koro noreso sirikal mano mar Daniel Toroitich arap Moi mondo kik lok telo mare. Aneno ka gimiye sigana mapek ahinya. It gazet mar 2, 3, 4 kaachiel kod 5. Giduoko wa e history giwacho ni bang' ndalo mang'eny gikone ji 4 gi noyie mar chwalo nwa sigana mar nyiso wa maling'ling' mag gigo manotimore. Raymond, ma sigana mamit nikech wan iluongo wani beneficiaries of history. Wan jogo ma wayudo ka historia ni nosendiki. Gima samoro historia ni mora godo kata momiyo samora bedo ga gi keen interest. Chieng' moro ne watim sigana ni kata nutime nikech moko kuom jogi pod ngima. To kiluongo kata kitimo mul sigana mano mar ku mano timore. Ng'ano mano otele chenro ni ne wuok Nyakach. In fact no wuok korwa. Mano semiyo jo Nyakach historia moro. Kendo gini hapa notemo kata kelo luora ahinya ne jo Nyakach mane ni sekta mopogore opogore mag lweny. Achiel kuom jatelo mawuok Nyakach kocha MCA no ma South East Nyakach Migosi Lumumba Wade mane bende nie ku. Achiel kuom gi bende en achiel kuom ja Nyakach no pod ngima nyaka sani iluonge ni Diego bende ne pilot ndalo no. Koro temul sigana ni to ka oboke ni okawe gi joma nokonyo. To joma bende ne participate bende moko pod ngima. Chieng' moro manygi mondo watim. To gima notimore chieng' ni pod nitiere nyaka sani. Ema nomiyo kane yudhe mag Gen Z ng'anyo to rumors moro chakore ni jolweny wuok chogi wuok DOD. Koro matieni gima notimore 1982 ni adhola no poko chango nyaka sani. Magi mora matimore matene tiwinjo ka luoro moro sechako ni koso ben. Magi jok mane okonyo ker Daniel Moi ndalo no. To historia wacho ni nyaka gie sani emomiyo moko kuom tudruok ma ponitiere kindo gae ma Dun Bucho ODM kaachiel kod ker ma pacho kaendi gin moko kuom wechego nikech iwacho ni nyaka gie kinde mane jogi timo mano ne nitiere kaka ne bende osewuogi Migosi Odinga mondo mi ne chochanya. To iwacho ni ne nitiere winjruok moro manoduogo bedo mane oko gidhi nyime timo wachni. Kinde mane Migosi Ochuka temo loko iwacho ni ne nitiere base mana Nyuki, ne nitiere mano ma Embakasi, nitiere kaka ne ging'iko mane ging'ado nyaka wechego mag tudruok mag simu, ndeke bende ne nitiere mano gol mane ringa mondo mikik ne ni gik mang'eny notim. But japiny nyalo penjo ni tang'o miyo ne gitemo loko loch. Mane kama samoro ok dwaga nyiswaga ahinya gino mano miyo iloko loch. Gisani ne nitiere moko kuom weche mane wacho ni dwa lok telo mapiny ka nikech ang'o ne nitiere japinyno olgi weche moko mane. Koro samoro be oboke ni komiyo historia mag jogi to giko ne natemo somo mondo mi ginyiso ni to ang'o manotimore. To wacho ni aneno ka malo kanyo giwacho ni kaluore kod jogo mane temo loko loch giwacho ka ni kaluore kod lendo mane gigolo wang'e ni e kinde no wantiere mana kod state broadcaster ma in Voice of Kenya. Ne giwacho kanyo ni gino manomiyo ne gitemo loko loch en kutudore kod weche mag mibadhi manotimo newa kaachiel kod akweda mag dhoudi. Gino miluongo kanyo kod dhongere ni nepotism magiwacho ni ne omiyo ngima jo Kenya koro ne tek matamra gi nono. Magi moko kuom gigo ma koro ne gidwa loko mondo gine kaka piny nyalo dhi mbele yo makare. To piny kanyo bende aneno ka oket moko kuom pichni mag gigo mane otimore kata occurrence mag gigo mane otimore mano kano chakore tarik 1 mano kar saa 9 mar okinyi kata mar otieno nyaka saa 1 mamidhiambo. Nikech kineno kanyo wacho kanyo ni koro jo Kenya ne chunogi mar mondo mi ginyis ID cards magi kata opando maggi e kinde mane gikalo. Kwang'iyo kanyo gindiko kanyo timeline kochakore saa 9 mano mar okinyi mano mar tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 chieng' mane koro oteme kuma kamano. Iwacho ni attempts to coup gets underway mane gichako ikore. Wadhi kanyo ka wacho ni koro ne gi take over mano Eastleigh Air Base kar saa 10 mano mar okinyi
tungni moro matin kata chaos nochakore e Mbakasi Airbase sa 11 mar okinyi nyaka sa 12 mar okinyi mano waneno kanyo ka senior private mano Ochoka kaachiel kod Sergeant Okumu gine makoro ne gidhi chiwo lendo makamano achiel kachiel mane nyakalondo mar Voice of Kenya mano Voice of Kenya Radio mar mondo mi koro gilanda yanga ni jolweny ema koro osekawo telo. Bende aneno ka seche moko kaka ne gidhi mbele kod tiyo kata chenro notimore kadhi mbele kanyo Raymond. Yes. Ne nitiere apani gini mondo mine timre en gima nosegore kuom thuolo malach nikech iyudo ka ne nitiere ochakore Isili odhi Embakasi oduogo biro nyaka cho Isili kowuok ne nitiere odhi nyaka Tanzania ochako biro ne nitiere nyaka Nanyuki matieni gini nokotime gi base achiel ne en tudruok mane nitiere e log tich mag kambi mag lweny gi duto kowuok Nakuru, Isili, Embakasi gi log tich ma Nairobi kaendi DOD nikech nyaka ne gichopi magidhi to ndalono noyudo ka od fwambo achiel manong'ere ne en achiel no koro mondo mi ne gi ket lendo ni achiel kachiel ne jopiny ne gi goro gini maber ma gibiro nyaka e ute fwambo. Mano nyisa ni nyaka gie sani ute fwambo bende nigi rol maduong' ma wachangia e wechego mag temo goyo tuong' ne jopiny e wechego mag dongruok e wechego mag akweda ma bende timo. To gini endi ne en adier nikech nyaka sani kata ki in gi watni moro ma odhi e wechego mag jeshi kata polis iyudo ka kodonjo kata en mana onagi wadwa kama to koduogo to iyudo ka nyaka accent ne cha osechange nitiere kaka owuoyo moro mafani to mano nyiso ni ne nitiere achiel kuom communities gi mano ket kanyo mang'eny mano dhi mo influence nyaka accent mag ji apani magi achiel kuom gigo mane bende kwero mana kaka yawacho nyime kacha ne nitiere wechego mag kweda mag dhoudi wechego mag mibadhi mano timo newa moko kuom wechego to mano notim gi jojeshi to sani koyudo ka itimo gi jopiny nikech gir gigo ma pod ozidi nyaka sani. Nyakwara Mugia kidwa somo matut kotudore kod gigo manotimore tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 inyalo somo matut it gazet mar 2 345 mar gazedni ma Daily Nation. Adwa ni watie kod cartoon kata machinglo mantiere it gazet mar 15 mano mar gazedni ma Daily Nation ka watie nonro mar gazet okinyi makawuono machinglo makamago iwacho ni pach jagoro seche moko pogore gi mano mar jasomo. Kwang'iyo machinglo makamano adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi Nyakwara Mugia bende onene kata ong'iyane wachane ni en machinglo makamano onyalo interprete kata onyalo loke yo machalo nade. Raymond achak kodi in machinglo makama kinene tinene yo machalo nade nikech aneno ka nitiere jago moro orwako kofia moro machalo mar kingi ento akia gimomiyo gumo ochalo ng'ama pondo to nitiere moro ma owuotho kanyo ka ochalo ng'ama sungore kata kamano sati morwako ondik kanyo ni not in government to kwang'iyo surane malong'o wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'a. Machinglo kata katudni ineno ma otegu mar oyieyo to osemiwa kulu ineno kaja kondik ni DP matieni ma PC ma jalup ker ma pacho kaendi to maendi duoko wa nikech ineno kaka chondik ni machiegni State House. Welcome to State House. Ma inyiso wanang'o ni nitiere dhok mane jalup ker ma pacho kaendi otiyo godo ni onge ng'ata mabiro donjo mondo mi otim winjruok mondo mi los sirkal mar nus mkate oseketo mitego kamora mora kore kamora mora mano wacho no e kore mineno mitego nitiere kamedo nitiere red carpet ng'ama wacho ni not in government ni ero donjo kendo luwo red carpet to iyudo ka kama okete mitego ok oluwo bathe kocha ai mitego ni ineno ka ng'ano nindo kae mapa ne iye duong' manyiso nang'o en ng'ama osebedo kodak maber ochiwo maber kata kamano ok ogol ma mitego ni maber to chal ma mitego ni ema en mowuone momake to gigi te kwang'eyo kata kokwaluoro Embakasi mwachopo Muthaiga mwatimo gini en ni jalup ker nowacho ni oketo mitego ne ogai madun bucho ODM Migosi Raila Amolo Odinga maonge kamora mora mano nyalo donjogo to gikone I'm not in government ano kane sirkal but odonjo kendo roll red carpet mano nyiso nang'o mitego mano keto ero gikone to ene momake nikech Migosi Raila Amolo Odinga osedonjo
osedonjo gi joge te sirikal kendo gin ndani. Iwacho na anguro chielore gi moe. Nyalo bedo no chielore gi moe kalore ni otegu kata mitego manoketo ene ma koro odiye. Ineno ka koro pondo kanyo. Raymond, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wachna mogik erokamano ahinya en ni odiochieng' machal kawuono ma bende na jolweny ma pacho kaendi otemo loko e sirikal kaka oganda go mawuok Nyakach. Pod waparo wuodwa Zekayo Chuka kendo ka ber to sirikal opare mondo mi ringre mar oduog dala nikech nyaka sani pod wakia kama entiere. En kinde maber ma migosi Raila Amolo Odinga nitiere sirikal kaka sani osechako donjo. Nitiere gik ma kizungu wacho ni if force fails then diplomacy can be applied. Kaka Nyakach ok daer mar kata wiye ok dipuodi mar wacho ni koro sani watime winjruok mondo wuodwa Chuka boduoge dala mondo wakete kata gimoro mabiro paronwa nikech giwan to wa celebrate as a hero mok adwa wacho nikech ndalo no to ne en achich kendo no ketho. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi walid ne Nyakora Mugia Jwang' gigo mantiere gazet. Nyakora Mugia Jwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor.